Jatend migao mar leba e pachoka koro kwedo weche mosebedo kadiekore ni chenro mar kazi majuu en bandia. Koloso e kinde manoromo gi rawere ma ikore ne wuoth kiny mar dhi chako tich e pinje maoko. Jatend migao mar leba Mutua owacho ni rawere ma osebedo kadhi oko juma ka juma nyaka ne chak chenro no dwe mar 10 higa mokalo. Jafwambo marwa Nyakidi ni kod ler. Madirom dweche 7 nyaka ne migao mar leba pachoka chakayanga chenro motisi ni kazi majuu mageto chiwo thuolo mag tich ne rawere pinje maoko. Jatend migao mar leba Mutua owuok oko motegno kendo dok ne chenro makamano. Kano twako jofwambo, Mutua no mako chungni thoth jogo mandikore ne tije makamano onge kod horruok. Wirani nitiere gik mathoth kaka oboke mar wuoth mirango e kinde ma jal moro amora oyudo thuolo matiyo oko. Chal manyalo kawo ndalo mang'eny. Let's be realistic. So you are offered a job, be patient. If you feel you don't want to go, just come and say, give me back the money I paid. I don't want to go anymore. I'll use that money for something else. If somebody does not give you back your money, come to me. We'll make sure they give you back your money or they get to jail. That's my role, so that nobody feels that. Lakini historia ati maisha yangu imeharibika, I was offered a job. Hapana, you offered a job, but you've not traveled yet. You know? So don't, that excuse, I don't buy it. Ya kwamba, ati because you offered a job and you are still waiting 3, 4, 5, 6 months, you've not traveled, ati maisha imesambaratika. Because before you offer the job, there's something you're doing. So if you don't want to go, return. Kaluore gi weche mosebedo kaliekore ni tijego gin bandia kod oganda mosewuok oko kawacho ni nokotgi. Mutua olero ni migao mare tiyo kanyachiel gi obila mafwenyo jogo makot oganda jo Kenya. People have been conned are not part of we are not part of the government program. Those are people who have been taken advantage of by people who are conning the people of Kenya, young people, because of their desperation. Korka kore, jagoro mongirore migao mar leba Shadrack Mwadime nochiwo ler ni gin gi aput matayo chenro mar puodho jogo matimo ndikruok ne rawere ne tije e pinje maoko. We initially had about 1,200 recruitment agencies in this country, but we had to subject them to vetting, to serious vetting. And as it is, we have reduced them from the 1,200 to about 500 of them. We have an active team that revets them continuously. Even before a license is renewed, they have to go through the vetting process again. Magi moko kuom rawere manyochopo ka oboke mekgi mag tich ka giikore madhi e pinje mopogore opogore kaka Serbia, Qatar, Iraq, Russia kod Jomany. Kaluore gi rawerego, nitie josiasa madonjore wachni ka gigeto tiyo marach gi rawere. Those politicians who are in Senate who are trying to insinuate or say that this program is not real, we have been conned, we urge them. Waache kupiga siasa na sisi. Kama unataka kusimama kwenu, enda tafuta siasa huko, ambia watu wenu, lakini sisi, we know. Tumegojea for a very long time, lakini saizi tunaenda. Migao mar leba oyangoni kuom rawere madirom 3,000 manondikore ne thuolo mag tijego, thuolo moseyudore dirom 1,000. Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi.